Recho bende aneno ko buonjo bati kanyo. Akeno yiere kodi koso pogre paro kodi Recho. Ahero kaka Joseph explain ne jopiny mondo tem ka understand. Otemo mondo ket pache pach Ruto. Ni gima kama emomiyo Ruto ne nyalo bedo ni timo moko. Kik wawuond jopiny ahinya nikech bet ni judges kata they are understaffed. Judiciary is understaffed. Ok en wach manyien ne jo Kenya. En wach mosebedo kanyo kendo ne en gima ber ni kane Ruto okawo telo, president okawo telo, to donjo kochako nang'o gima nokwongo timo was to appoint the judges. Mondo cases ma backlog mane ng'eny go, mondo ng'eny gi otimre nadi odok piny. To dine bed ni president Chief Justice ok owuoyo, ok apar ka dine romoni obetie. Nang'o? Nikech mokwongo negi task the president ni iwacho ni mibadhi nitie. Ang'o ma moni luwo yore mitieko godo mibadhi kata king'eyo ni ng'ato timo marach. Nitiere yore monegi tim ang'o? Onegi lu. Nikech wang'eyo ni the information which you are privy to makata wan seche moko watimre nadi waonge go. Ang'o ma moni tero weche gi e JSC, Judiciary Service Commission, mondo olugi malong'o kiyudo ni an Koome ane ma mibadhi omiena to koro iset a tribunal mondo timang'o mondo ong'i weche ma the allegations miwacho. To dine bed ni gilinga linga kaka nyocha gilinga kiwacho ni oyo kama otimre to ling. Ineno kata ka jalup ker bende nyocha wuok kawacho ni adhi donjo ne judge motimre mano rule against my rule on my case. To gigi ema nomiyo koro president ma judiciary wuok oko mondo wach ni oyo miwauru independence marwa. Wan ng'eyo tije mwadwa timo. Ka in gi gimoro marach mineno ni ng'ane otimo luwa the due process mondo ikel wachno mondo wabed piny wang'i the merit or the merit of the case. Omiyo ok wanyal wacho ni ker noluongo jogi e meeting nikech noneno ni mondo jogi obed effective e tijegi achiel ariyo adek must be done. This should have always been done. In fact, nene gibedo past the parliament ni in this new what is it called, financial year 2023-2024 wadhi medo judges machal kama. Mano ken gima noneno kotimre during the budget process. Omiyo okunyal wuok oko to wacho ni sani ema nene ber mar medo judges ma waonge kata gi kaka wadhi timo nade, which was not factored in. Omiyo okane ka adiera nitiere wach ma Joseph owacho ni ker ne nigi hero mar mondo o strengthen judiciary in how they work. Ni koro wadhi miyo gi nyamburko nikech judge moro nego bed gi kes Kisumu to onge kaka onyadhi pile gidhi ganade. Don't nitie judges Kisumu. Why not just employ enough judges mondo you deploy them to various parts of the country? Omiyo koro kik wabed niya judge moro nigi kes Nairobi ka kendo kinyene mowuok. Just employ enough. Employing enough means what? You ensure you factored this in the budget. Nikech seche ma budget biro to all this migepe mag sirikal gitero margi ni gani wanyalo dwaro ni employ judges kata 100. Ang'o momiyo mano ne onge? Was it factored? Was it there? Is it part of the plan? Niya gini endi e gik monego bed ni wa achieve this year in this financial year maya achiel kuomgi. Mano en ler mane onge. Omiyo onge ratiro kata diera e wach ma Joseph owacho. Mano e gima ng'eyo. Mana mapiyo piyo kapok wadhi e wach machielo. Thuolo be naneno ka dhi mapiyo. Kendo iwacho ni kaka owacho ni president nigi ratiro kata mar luongi in mondo idhi e od bura kama odware buro bedi. Mana diera. To ok nyal bet niya kase wuocho ni ikosona ekiluonga koro ni biye oda kae asichako nyisa gik ming'e na gombo winjo. Isechwanya asikori duonga e odi asinyisa gik ming'e na gombo winjo. Ang'o ma mono e bura mane ong'adni mondo nwa winje achiel